Kaka wasawache colleagues na wasawache ka wach magari ta kwe makanya ma kaluo koro osebedo marach ahinya kano chakore wach mara yeko no mako dhowa nikech ambe an ga colleague moro ma was very close koro no mako dhowa koro kana chakati mono no bebe mochako ng'ise weche matimore kaluo weche mag nek na winjo moro ka nyamera no ng'isa Omabei mane Omabei achaka winjo weche mane Asebo kumora mora koro en wach ma ok ber nikech every kumora mora ma around whether ni Kisumu whether Omabei nitiere CPD nitiere DCI nitiere department ma sirkal oketo mondo tim nonro kata o ensure ni kwe nitie koro ke winjo ka rochno nitiere yo mar kwe to nitiere gap moro ka moro the police ok tije kata nitiere ng'at moro ma rocho kwe nikech ing'eni Kenya kaka nwasatimo research police ma Kenya ka ber investigation ko gedwa crime ne ogedwa ni koro giamua no gedwa kijana moro nyo okete social media kama ka dito ka usimi kumji tekarota no kotio kanda na re subari no dio kawe very soon boko kawe otika tika wanje very soon integrity mar Kenya ka criminal investigation ber sana kana laba wan go kiaburu ber wakwayo ni mondo Jomotelo na rita kwe ginge madhi mbele okni ya ginge maler kabisa wana kwa expert security kine ochop kama wache miwinji kake wache no to Omabei ginge what is happening koro gi kaw gini matek mondo gi man jok ma kaka investigation osatemre ko mayeko mondo gi kel confidence anwoyo gi manwoyo mosatime policy maber mosatimo sanene waloso gimilongo ni national reconciliation plan ma Somalia agenda number 1 mongiso gene gibe kesungu lungo ni building confidence in the state institution kaji yoga gitako ni serikal mani mbele kani nyalo mieke dwarita kwe emanda banocha koro mane wach mawano ero kama naenya Wycliffe Nyafuanga jalonyo weche mag telo kachel kodaka CPA George Magomba jalonyo weche mag uchumi kendo jasiasa wan godo kinyi makawuono kae koda jasiasa machielo owiti owayo ero kamano kumbedo kodwa kae Ramogi TV ngene thuolo mokwongo oken mogik poda bedo thuolo matwa kera Ramogi TV kar kae nyokoro mujongi ni ndiko no akende yor bedo kolwa chel ka ero kamano ahinya ote ariyo ka Injina Zarka Nyamboko wacho ni insecurity challenges omedore Kenya mzima nikech engine mar police force ma DCI osebedo engaged with politics than their core duty mano mantie kaja to infiltrate and to dismantle criminal networks wacho ni wachuru gimoro ter police owere kod siasa giwene jo siasa otitijgi ero kamana ahinya Karuthi Athio Chieng to wacho kanyo ni puoch gi pak ne Trump ayega kode nikech en truthful man aya Moses Onyongo wacho ni nitie kayo neno kentie Jimo Nyuongo kendo mora ahinya mano wuod nyaka Jimo Nyuongo winjo wakentiere Kilifi ero kamana ahinya Maka Kongo serikal wacho ni Dr. Owiti Awayo antiere kodi kae chendo achiel ka Austin Uhuru mabende wacho kar kanyo ni CPA George Magomba